kapok ne wadhi yuyo matino Okinda Ojuka ntiere wach moro mane ile kapok wadhi e topic machielo. Kuma pogore go wetnagi Sharon erokamano. Mokwongo ng'eni chal gima ok understand siasa mar Central Kenya. Ng'eni Central Kenya in the history of Kenyan politics ok ginya bedo oko mar sirkal. To onge gipogore gi siasa mathuwa wacha. Onge an individual maluongore ni en kingpin e Central Kenya. Ibeda kingpin a time momino to kata mnyorumo tigicha gi produce another leader. Kindiki makoro bedo deputy president ni. Leaders ma representative ma jopiny emongiso William Samoei Ruto ni wan Kindiki ni emodo no be running mate mari kapok jodhi e kura. The same leaders go chako bedo bangi gini areyo. Mwacho ni Kindiki emodo no be president mar Kenya. Deputy president mar Kenya. Ok paro ma William Ruto mar go siasa mar oledhi mondo luok Rigathi Gachagua kaka nawinjo ko wetna gi wacho. Mano ok kanyo. Mar ariyo Joyce. Ingene awinjo ka David Matinda wadwa maduong' wacho ni ka winy ariyo gore nitie le moro marito to chamo. E Kenya ka wan okwan le machamo gima matieni itimonwa favor. Kenya ka jaluo en achiel kuom Uganda me Kenya ka man loso sirkal. To en achiel kuom Uganda ma ki mention nyinge pinje maoko tiwinjo. Jakom Raila Amolo Odinga ma wuod Mary Nyarodi maneno kan. Moi notiyo kode. Ma sirkal Moi no bedo stable. Kibaki chako tiyo kode ma sirkal Kibaki bedo stable. Uhuru Kenyatta chako tiyo kode ma sirkal Uhuru Kenyatta bedo stable. King'iyo William Samoei Ruto ma is the best performing president. Chak tiyo kode mondo sirkal obed stable. Tieni en gi experience go juicy man malo ma rewo sirkal kanyakla ok ni nikech winy ariyo gore mondo achiel otho mondo wacham. Mano ok ngadi mana matin dakika achiel go yedhi wirgo wachna. Wangadi dakika achiel. Ngadi mana wacho ka stede bele. Sani kingpin ma central. Sani manyo kingpin ma central to Kindiki onge equation. Wamanyo Kaiga Mutai, wawuoye Anne Waiguru to gi ng'a kendo gin ji adek. Kindiki is not in the equation. Koro matiende ni sani jo masawa manyo kingpin. Mar ariyo sirkal ni ok ne marwa kaka jo ODM. Sirkal ni wabire by default. Ma gima timore onge favor mwamanyo. Wa make stable miwa our right. Mane gima nawacho. Ingene gima okadwa gi ukode but gima wodo maduong' ma Matinda ok understand. Ni siasa ma Central Kenya pore gi Luo Nyanza. Luo Nyanza nyalo uso chama ka joma uso dim. Central Kenya ing'e what role can you play manyalo serve interest mar Uganda. Mane gima jo Central timoga. Jok mane wacho kanyogo no wach kata before Uhuru Kenyatta. There were people mane nyalo ket nyinge. One of them nen Martha Karua. Mane nyalo ka Central Kenya. Central Kenya gima gitemo timo kata kani Rigathi tiyo ni winjo kilungo Ndindi Nyoro. As we speak winjo ka malungo nying Ndindi Nyoro sani yonge. Winjo ka koro parno chako lokore. Joka gima gitimo eni gi produce leaders for future. Right? As we speak winjo ka wuod Nyakache ni nyalo luongo Anne Waiguru. Ineno wachni. Winjo ka Kindiki ni kanyo to nyalo luongo Anne Waiguru. Joka produce leaders for future use. Opogore gi Uganda wa makoponi kelo wi matin to Meshak biro lunga ni anandhoga. Mar ariyo Uganda luo maneno wasani Joyce Samobedo Kane. Wadonjure sirkal nikech piny ne kuma wantie sani ne. Kigolo paro maber mapingo sirkal. To paro no samoro ko ping sirkal kende. To paro no nyalo tiyo pinje mamoko. Unne nu pingo sirkal. Sirkal mora ok ter mwandu kumi pinge. Itie pinje moko machalo kaka Meru makoro neno Kindiki aene. Jo Meru gi king'iyo Kenya ka gini achiel Uganda man gi mwandu kabisa ma Uganda mamoko. To onge ja Meru mora mosebede ikulu kaka president. Nekech every government mora matiyo gina egi. Kidhi Nyanza kacha Joyce. Ibro ng'iyo kata environment kata stability mar Kisii. Ibro ka Kisii dongruok ni malo kabisa. Kidhi kata geche matatu majiedho kagi. Most of them gin majo Kisii nikech gigo siasa mathole. To gin gitiyo gi sirkal te to nitie jomoko be miketo pinzani matin. Afil mane sasa masane unengo wago. Emomiyo a support Opondo Kaluma 100% mondo wadonje sirkal. Yes. I don't know